E kaunti ma Mombasa, anyuola, wede kod osiepe mag jalendo marahuma Leonard Mambo Mbotela oywage kaka jago mane jaratiro kendo mane ohero dongruok e kind oganda duto. Kane giloso Changamwe e kaunti ma Mombasa e dala owadgi matin Donald Mbotela, gikoni tho mar jalendono ne oyudogi kod buok to chutho nimar ne gin gi paro ni odhi bedo makare kata kod lokruok kata obedo ni yande otuore. Gikoni uma mar jalendono ne obedo malach to chutho kaluwore kod chenro mane otayo mane dendo ni Je, Huu ni Ungwana? Mane chiwo puonj ne oganda ewi timbe ma ok odhi kare ma ok onego bende dhano tim. Jata tije e kambi mar Royal Media Services Wachira Waruru bende ooro ote mare mano ne anyuola mar Mambo Mbotela ka owacho ni ne oyawo thuolo maduong' mar lendo e nyakalondo ma pacho kae ahinya e pinje mag Afrika ma Imbo mawacho dho Oswayo. Fundisha watu tabia nzuri, hasa sisi tupokuwa wadogo zake. Alikuwa hata akitugonga saa ingine vichwa, akituchapa, tupiga ngoto kama hatusikizi vile anavyotaka yeye. Alikuwa anapenda sana tuwe na tabia ambazo ni za nidhamu. Hiyo ndio ilikuwa ni uzuri wake, na alikuwa anasisitiza sana kila anapokwenda, hata akiona mtu ambaye anafanya kitu ambacho si cha sawa sawa, anamwambia pale pale. Hiyo ndio ilikuwa sana sana tabia yake. Na mtu alikuwa mtu wa very communal, when regarding wakati wake wa kutangaza mipira, na alikuwa zaidi pia alikuwa mwimbaji. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuimba, so he was somebody who was very outgoing and very communal. So but to the country as a whole, he liked to see the young people in the media coming up, taking up their place. It's somebody he has contributed to such, yeah. Kwa hivyo kwangu amekuwa kama kaka, ndugu wa karibu. Mimi nasema yule ucheshi wake na ukarimu wake na kupenda watu huo zaidi ni, ndio nautambua. Ni mtu wa kupenda aone mambo yamenyooka sawa sawa. Kabisa. Mzee Mbotela nimemjua miaka mingi tangu utotoni, hasa maarufu kwa kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana. Kwa hivyo navyomfahamu yeye, amekuwa ni mtu wa kuzungumza habari za ukweli, kuhakikisha kwamba watu wameishi maisha ya ukweli, maisha ambayo yamenyoroka. Tukiangalia vile nchini mambo mengi yanaenda yako njia zimepindapinda, but yeye atataka mambo kwamba yawe yameenda straight. So nimemjua sana kwa ajili ya hicho kipindi.